Onge wach, aparo ni wanyalo bedo kae ma ng'ato ng'eni rachga. Koro aparo ni kae mwanyalo bedo. Kae mopo. Mondo wawuoye matin. Ng'eni bende in akwali. Ng'eni juk akwala mitga. Iwinja maber. Awinji. Awe kabisa. Chuth. To in mama ma kata mana ochiew sa 7 odiechieng'. Ineno? Pesa. Imadho chai sa adi? Kata chai an tinde ok amadh. Adier. Ineno? Koro anya wacho niya, adwa ni mondo mi awe mama ni mondo in ema kawi. Ane we mula ahinya kama ning'eni ng'ato nyalo kalo to neno wa pok aweye immediately. Koro ineno gima timore. Nyako ni en ndalo mana nyuome nober ndi. Kendo tinde kata kadhi kode chiro ni to en wuotho mana mbele kucho, yani ok owuoth kata ni nomaka. Ineno? Ok owuoth kodi ka owuotho kodi. Ka owuotho ga kodi. Ing'eni ine ming'e kuonde ma kata kimula ni. Awinjo ka leche mag network idho. Network ni malo kamar jo gide mara lumche luoro Safaricom. To en mare ni naninda ka Telcom. Network jo nindo dong. Kore momi awacho niya, mama ni an koro gini sama osejoga to wasedak kode kaka jaoda, wech to koro ok anyal riembe, but koro adwa nanyuomi kendo. Koro wabedo mon ariyo. Ing'eni nyako mabe itiyo, ipakori matek, itiyo, in gi pesa. Koro makata ka seche ma adhi dwa tawuok nono, to in ayudo mana kisetedo. Mana ka pi bende pod imurona. Ka donja mi iwinjo ka biro cha, isebiri romo na kende miya haging. Ineno? To en, akia kuma narome gi nyako ni yawa. Akia kuma narome gi nyako ni. Yawa ni, nyaka senyuolo go nyithindo adi? Adek te. Wuora gwata. Magi gik mitimo kae. Magi awinjo moko te minyiso magi ang'o minyiso mama ni ewi.